Gi nyinga iluonga ni Crispin Onyango Kech, kawuok Oyugis area Masai. Yes. Penjo moro wan go kama piyo. Ndalo machon kane ng'ato gedo. Yes. Ne oting'o thuon gweno. Ben adier? Mana adier makende jatelo. Ang'o momiyo ne ji ting'o thuon gweno? Gimomiyo ne ji ting'o thuon gweno nyiso wuoyi siro ni mar e dalano idwa ni kodonje to en ng'atno madhi kelo kodhi e dier dalane kende owuon. Koro ma ne ranyisi mar nyiso wuoyi ni motegno mondo mi kidonje dalano tibed thuolo king'e ni gimoro amora ine midhi telo ne dier dalano. Kamano. Kumiyae samoro onge thuon gweno kata achiel, kata samoro en achiel. Imajo dala ni ngech idhi gedo kode. Okay, ne chuno ni ng'atno mane wuok kadhi go dala ne en chenro makende maniketo gi jodongo mar dalano. Kimira tiro makende ni ng'atno madichuo madwa wuok kadhi go dala nyaka bede gi ikruok makende manyiso no dhi go dala. Kane gionge thuon to ne chuno gi ni nyaka to giwuogi ma gigol pesa mfukgi ma gidhi ginyiew thuon mondo gibedgo mondo kiny wuoyo wuok kani thuolo. Kamano. Ing'eni nitiere kaka dhano be wigi tek. Nitiere ng'at moro manyalo wacho ni gweno ok anyal nyiewo thuon gweno ma yudo mabeche yot en si kadhigo to ng'ate. Okay, gi si ni wacho ni kidhi gi si matiende ni ok inyal dhi go dala ka in wuoyi motegno. Nikech si en nyiso ranyisi mar gweno mamiyo kata nyako. Matiende ni dala en mar ng'ama dichuo. Ema nomiyo thuon ne nyiso ranyisi mar goyo koko, chiewo ji e nindo. Mano ranyisi makende manomiyo thuon idwaro ni mondo donje dala mang' chiewo ji. Koro ning'isowa ni mondo kaka idhi go dala nyaka idhi gi thuon manyiso wuoyi ni kendo nyaka thuon no bed ranyisi mang' chiewo e nindo. Ni sa oseromo ma onego itime kama, itime kama. Kama. Thuon miwacho ni en nidhi kode iyang'e kosedhi tiketa keta. En ok yang'e. En kisedonjo kode mosechiew monyisi maber ni sa 12 wang'e, sa 3 otieno onego bed ni chako tich. To sa 12 kogwen nyiso ni tich orumo kendo chako goni koko ni mondo itim ang'o? Ichiew. Koro ne chuni ni nyaka thuon ni ne ok yang'e. En ni yang'e to kisetieko ratiro mar dalano. Kiluongo weteni mabe mosego dala mondo mi ubi uriw wang'e kiyawe tiende ni richo mar dalano gi ber mar dalano osechung stable. Isechiwo gimoro minoto osegonyi in thuolo osechiewi wang' sa. Koro ing'e sa michiewe gi sa mininde. Ting'eyo ni kodhi moro bisepidho kanyo nikech in thuon. Kaso koro iluongo weteni to uriwo lwetu eka koka ni yang'e bang'e. Mane ratiro mar wach. Okay. That was a very honest opinion from Homa Bay County member, and my name is George Otula.